Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ndutho Tielo kendo en ga morna mar bedo kodi odiochieng' kodiochieng' wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare, kaka wanyalo geng'o tuoche kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare, kaka wanyalo geng'o tuoche kod kaka wanyalo thiedho tuoche. Mamoro samoro osido jedwa moro odiochieng' kawuono onyiso nyinge en wuod kanye onye tuoche mage kae je to achiel penj laktar odiochieng' kawuono. Lonye chiwo yath wabiro puonjore tuo mar asthma kata asthma gi. Kapok wang'iyo tuo mar asthma kata asthma kaka iwache no, kapok wadonje thieth ne ma wachop kama ilonye mar chiwo yath, dwani mondo wang'iya ni to kare en tuo machal nade, otim ang'o mondo mi koka wadonje kidienje mopogore opogore mag tuo mar athung'a mar asthma. Tuo mar asthma nyading'eny en tuo ma ji odak godo e kind ogandawa kendo ok en tuo mawendo, en tuo ma ji osebedo ka winjo kendo neno joma nigo. En tuo ma ng'enyne ohinyo kuondewa mag yueyo. Ang' nawach ni fuduru, mano airways gi English. Koro obiro ga to odino, kosedino tiyudo kibedo gi pek e yueyo. Koro kaka king'iyo picha ni eri, ibiro yudo ni nitie gima kotimore ma odonjo fudru ma iyueyo godo to biro kelo kuot. Kosekuot to odinore koro ichako bedo gi shida kar yueyo. Mane kaka asthma bet. Erokamano nyama picha ni nyisowa hotogoro mag yueyo maber kod mago ma samoro opong', ma samoro wanyalo wacho ni athung'a mar asthma omako. Kaka wanyalo nene ka, kinyalo yie ni mano en adiera ma en maler, to mano en ma samoro athung'a mar asthma omako. Kwang'iyo ma waneno koler kendo yamo nyalo kalo maber, to macha odhi mokuot kaka nipimonwa cha, momiyo koro yamo samoro ok nyal kalo maber. Ang'o ma thoro miyo tuo ni kata athung'a ni mako oganda? Gima kelo tuo ni, mana kaka picha no wacho, macha chande en odundu makare ma ng'ato nyalo yueyo godo, to king'iyo ma ibiro neno kokuot kendo koro dinore ma mondo mi gimoro kale chuni ni nyaka ichun. Tuo ni ng'enyne gik makele gin gik ma waluongo ni pollens, gin gik ma wayueyo koro machalo kaka buru. Iyudo ka mara samoro ng'ato goyo perfume, samoro watugo gi guok ang'o matindo tindo gieki, koro yiergi kande kidhi yueyo to del dhi fwenyo ni nitie gimoro modonjo mok ber. Koro kosefwenyo to ochako kuot, chako kelo ne irritations mar okuot. Koro sama okuot no to odhi odinore. Inyalo yudo kata kaka njugu, inyalo chamo njugu mochiel kata njugu motuo. Koro pot njugu ma oko cha, sama ichame no ibiro yudo kokelo ni irritations, ichako fuolo kata ichako winjo kokelo din. Koro maga achiel kuom gik ma nyading'eny kelo dinruok mar yueyo. Koro yudo ka tami yueyo malong'o to bedo asthma. Koro maga gik makele. Thothne en ga gino manyalo ringo e anyuola koso mana gik miwachonwa ni kele gi ema nyalo kele. Nikech wasegewinjo ni samoro nyalo bedo ni oringo e anyuola, ma anyuola moro samoro da ng'ato ne nitiere kode, min ng'ato nitiere kode, thuolo chalo ga nade mar ringo e anyuola? Nyading'enyne en gima ji ogeno kamano kendo wacho, to kwang'iyo koro ma isomo kata ming'iyo tis ne ok en genetical, ok ochuno ni nyaka oringe anyuola, to anyuola bende onyalo bedo related godo to mana matis. Mang'eny nyading'enyne gik makele gin ma wakuongo wacho ka. Ibegamo gimoro marach kata ibedo exposed, kaso koro kosedonjo ka teka ni i-detect gimoro tiyudo kodinore. Othoro ga bedo mang'eny kuom joma tindo koso jok madongo? Ng'enyne owuok from ng'ama tin kobiro malo. Tek mondo mi kisedongo mibedo maduong' to yudo koka wach ni in gi asthma. Koro mako ng'ato from tin kobiro duong'. Koro ng'enyne ong'eny kuom joma tiso. Ma joma tinde ma tugo gi guok, gin ma gitugo gi paka, samoro gi yueyo
muya mantiere kod buru kaachiel kod gik makamago to ang' kelo kuot mar odundu mag yamo wanyalo wacho ni koro omiye athung'a mar asma. Adwa ni wang'e kidienje mopogore opogore mag thieth mar tuo mar asma. Inyalo pimonwa ni wantiere kod kidienje adi mar thieth mag chandruogni? Nyading'eny thieth mar tuo mar asma wan gi yien, to yien gi olosgi e yore mopogore. Wan gi yien mimuonyo, wan gi yien miywayo waluongo ni inhalers, kasto wan gi machine koro miluongo ni nebulizer. Koro mage kidieny ma wan go. Koro abro wacho gi kachiel kachiel. Mang'enyne abro chako gi mimuonyo kaka gibedo classified, oketgi, kasto abro wacho inhalers mwaywayo, kasto wabro ng'iyo ne nebulizer gi kaka gitiyo. Erokamano ahinya. Wang'iyo tuo mar asma ahinya kidienje mag thieth mag asma wacho kacha ni wantiere kod inhaler kata nebulizer, to nikech thor wach kata twako ma kawuono wadwani mondo wang'e ni inhaler asthma treatment ma bende osepimonwa ni en tuo mar athung'a ma mako hotogoro mar muya kuma muya kalo godo ma ang' miyo ng'ato ok nyal yweyo muya makare. Adwa ni wachak kod kidienjni mar thieth mar asma. Inyalo pimonwa ni ma en ang'o, to thothne itime nang'o, bedo okonyo nang'o kapo ni ng'ato obedo kod attack? Okay. Koro gini kaka ineno pichani kaka oketgi gin gik mopogore opogore. Koro mokwongo nawacho ni wan gi inhalers. Nyading'enyne gima wathoro tiyo godo e thieth mar asma gin inhalers mang'eny. Koro inhalers gi wan gi categories luwore gi yien molosi. Wan gi miluongo ni pressurized meter dose inhaler. Pressurized meter dose inhaler ni ibro yiena mondo asiema kaka ma. Koro ma ene mang'eny ni yudo ka iye oting'o mist. Mist en kaka ang'wengo. Koro sama ng'ato thung' to obro kawe, osheke, then obro tiyo kode. Koro ang' yiena pim kaka itiyo kode. Ibro yudo ka en container like ma iye kanyo nitie yath, ok inyal neno yath manie iye. Yadhe no chalo muya. Koro sami kawe to idwaro ni sheke ka in jatuo. Kise sheke to king'iyo ka ma e dhoge kama ibro soye dhogi sama igoye. Koro nitie kako winji make, isheke maber, kasto imake in a right position. Kise make in a right position, tidwaro ni sami dwa tiyo kode tiyweyo maber. Yweyo maber ni eri, ibedo gi deep breath, kasto i-release tikete dhogi. Sami kete dhogi no, tigoyo puff, waluongo ni puff. Sami go puff no, i-holde kodhi hiye, ok iywe completely. Kise holde, tiyweyo koduogo oko. Koro gima ber kata midwaro ni i-make sure ni sami yweyo koduogo oko ni, tigolegi e umi, muya wuok gi e umi. Mane ka koro dhi donje airways, mondo mi oti tije mowinjore ma en yawo odundu mag muya. Koro mano ka awacho pressurized meter dose. Kasto wan gi kaka ma ng'enyne ma ji ong'eyo neno ga nitie moro ni Ventolin mokwongo no. Kasto kendo inhaler machielo wan gi ma ineno ni en king'iye tiyudo ka opogore gi ma wiye ni nitie kaka oketi. Koro iluongo ni dry powder. Ei dry powder no en nitie kaka kore oket ni kiwango mowinji tigo. Kapok itiyo godo tibro tane, kasto ikete dhogi kama, tiywaye aywaya. Koro sami ywaye no, to odhi odonjo to absorption mare timore ei otodro mag muya ka, to oyawo dundu mondo mi wabed gi yweyo makare. Kwa wuok kanyo to wabro bire ma bende en neno kochal gi disk king'iyo shape ne, to yath moting'o kaka itiyo kode ema kendo pogore. Odwa chalo gi maeri, to en bende ywaya, en in the same formulation kaka mar dry powder no. Koro sami ywaye en bende tije chala. To ahinya ma ji medo ga ng'iyo en ma iluongo ni nebulizer machine.
Machine ni ng'enyne ok en common oko ka ji matis mong'e ibro yude mane osiptende nyadi ng'enyne gi udi achiel. Koro kumitie gi machine en kuom jatuo ma ok winj maber, ma yweyo yudo ni yweyo samoro te to ok onyal tiyo gi inhalers gi kasto odwaro muya mang'eny. Koro nitie solution. Machine ni nitie kaka ibro tude, en gi kar king'iyo ka nitie output to gi filter kasto gi magi nitie kaka obedo connected. Koro en gi kama golo muya steam. Muya no kiketo yath iketo in solution. Yath mitiyo godo nebulizer en pi. Pigno kiketo to ogolo muya cha chien to biro riwore, to ka giseriwore to gi form odwokowa mane kuma nwatie gi pressurized meter cha, odwokowa kanyo to form gimiluongo ni mist mana wacho cha. Koro dhi donjo fududu mar jatuo. Koro samo yweyo no to at least oyudo ka en gi gonyruok e kore. Koro yweyo ja bedo matek. Koro en ng'enyne ok wahinyo bedo kode. To machache ma nyadi ng'eny yudo ka ng'at man gi asthma, kech asthma koro koseyudi go to en tuo mar waluongo ni chronic. Chronic en tuo ma ok inyal thiedho, ok nyal. Koro mane mwahinyo ga tiyo go, to ma to ng'enyne en ibro ma yudo osiptende. Erokamano ahinya. Mano wasechopo kidieny mar adek. Kidieny mar ang'wen wachako gi ma iwacho ni thothne thoro bedo mang'eny kato ma ipime yath, ma yath pimo ma seche mangi iywaye cha to en dose ma owinjo bed ni iywayo gi lak sechego. Wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar, wang'iyo kidieny mopogore opogore mag thieth mar athung'a mar asthma. Kik isud kata matin. Kuanza kucheza unacheza *487*3#. Nimecheza kwa muda mfupi na nikapata kuwa mshindi. What do you plan to do with this money, mami? Nataka kuongeza kuku. Wakati nazunguka naambia wenzangu pia waweke kuku. Sana wacheze kwa sababu watapata pesa. Now I have the capital. Higni ariyo nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo, free medical camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth ma biro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Mamoya goyota na kitimo gimoro. Naka utigo ne barwako. To koro goya maonge gimomiyo. Kushi, ma ok en gimofuwo. Nitiere diamond moro molal e tigona to mano timore mana nikech in. Dongono paro ni ana timo richo. Ana dwani mondo penje sani. Penjauru. Losuru wa. En ang'o momiyo in pok iwuok kae? En ang'o matimre? Ang'o marach kodi? Jawa mamsi. To kendo ing'e ni an ok adhi kamoro amora. Kendo Meher nyalo timo gimoro amora modwaro. Le. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Huku akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo.
Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo tukapo ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet, tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja. Sasa tukafanya samples, hata sisi tulichukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses manegone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo penj daktari kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo kidienje mopogore opogore mag thieth mar tuo mar asma. Daktari opimonwa kacha ni gibiro e yore mang'eny mokalo. Moko biro e yo ma inyalo ketne ng'ato mane osiptal kachiel kod mier kata udi matin. To wantiere kod kidienje machielo ma bende wacho ni thoroga bedo mang'eny mokalo. En ikawe tiyuke, kiseyuke korki go e dhogi kaka daktari biro pimoni mondo mi iyuke. Machielo bende nowachonwa kacha ni sasa miseloke kata misewire to ogolo dose moromo, tiende ni en okobi kalo kaka okete. Daktari kwa dokchien mana matin kidienje mokwongo mane wacho ni wayuko cha. Eto inyalo goya kaka iwinjo kidware kosembe ntiere kaka en controlled. Mano ng'enyne kaka jatuo ibro ng'eyo nitie dalili mag asma ma in owuon ibro winje dendi. Kaka samoro ibro winjo ka ibet gi thung', luore bende gi gimitimo gi kuma intie. Ka ina maber to inyalo bedo ka ok iwinji. Koro en ibro tiyo kode kako samo dwarore. Wawacho ni when needed, sama idwaro emitiye kode, to sama idwaro ni itiyo ma kode kiwinjo dalili ni ma to chal ni koro biro. Mokwongo inyalo winjo ka kori ridore arida dichiel kata bedo gi shida e yweyo, koro ok inyal yweyo maber. En gima nyadi ng'eny ok ohiny dong' chien. Ubro chalo ne jatuo mar asma chalo mobile phone, iwuotho kode kumora mora kech iluonge ni attack. Asma sana mobiro ni ok obi ng'eyo ni in gi yath kod ionge yath, koro dwaro ni en iwuotho kode kumora mora, itiyo kode sama owinjore kaka dwarore. Ok en gima inyalo go pile ni wawach ni itiyo go ndalo 3 tiweyo. En gima ibro bedo go ndalo duto te, to nyaki bedo kode kamora mora ma idhiye. Kamora mora ma idhiye. E kaka jatuo mar asma winjo bedo kone. Awinjo kilongo ni attack. Tende ni ok en gino mabedo kod ng'ato ni odiechieng' mangima intiere kode odhiambo kata otieno duto. Obira sasa ya kapono ni obedo triggered kaka ne wawacho gik ma samoro nyalo kelo kor maridore ma wanyalo dendo ni athung'a mar asma. Po nono ibedo kuma in expose nitie gimo trigger go to biro sasa ya onge gi sama onge ni en tuo ma nyabiro tok dweche 3 tok ndalo 2 no. Obiro sasa. Ni pimonwa kidienje mopogore opogore kata ka wanyalo dok chien e pichni mane wantiere godo ka. Ileronwa kacha ni ging'eny to giduto te githiedho kata gikonyo mondo mi kori oyawre, hotogoro mar muya oyawre, ponono ni gikuot ma gidinore mana kaka waneno e picha ma wantiere godo ka ane. Waneno kidienje madhi mana kapono nwa ng'iyo picha ni, gin kidienje madhi mana 5 koso madhi 4? Gin kidienje madhi 5 lakini mang'eny mwahinyo ga tiyo godo gin 4. Gin 4. Mama
ma wathoro wuotho godo ni en achiel kuomgi. Mar ariyo en mani wacho ni en bende obiro e yor poda mabiro e yor muya kata macha nebulizer ma bende en ithoro ket ne ji osiptal mago kidienje adek. Kidieny mar ang'wen daktari en mane? Kidieny mar ang'wen entiere miluongo ni containerized mist. En nyadi ng'eny nineno koro kaka ma en container but en gi muya no koro iye ka already. But ng'enyne ok en komono kibi yude kata neno kibi thoro yude biro mayude matis. Koro en yudo kosebedo formed en oting'o gimoro amora en tich ni en mana ywaye kamano. Maja ching'e ni poda nyaki lode ineno king'iyo piere ka ibiro dwaro ni ilode. Ne wawacho ni king'iyo ka nitie kama itimo go reading. Koro ibiro yudo ka gite gipogore to mato king'i ibiro yudo ka en complicated matis. Embe nitie kaka iwinye kisewinyo to en mist iywayo ato dhi direct to ng'eny ok thor tiyo ga kode. Koro ibiro mayudo ma to gima kod nebulizer. Ka gin kidienje madhi mana ang'wen manyiso ni asma gi bende biro yore mopogore opogore koso thiethe mopogore to tuo to en chandruok en macha macha. Chandruok en macha macha. Thiethe mopogore. Koro gima kelo ga pogruok e thieth luore yo ma tuo obiro godo. Inyalo yudo kogoyo ng'ato ma nyaki ring ma kode osiptal ma timne gima owinjore. Ok kata koro tiyo gi inhaler ma wawacho ni wuoth go kumoro amora cha to koro ok nyal konye. Koro nyaka ring kode ma osiptal ma chake ma gi nebulizer kata ring kode osiptal ma chuoye. Koro yathe mopogore tuo to en macha macha. E seche ma itiyo kod inhaler ma bende onyalo bedo machielo mani wacho ni tin cha ma bende diere moro nadwa neno daktari ma en bendo chal ma onyisi ni dose rom nade kaito obro kwano ni onyisi ni isetiyo gadi idong gadi mondo mi obed iikri nikech ni wacho ni wakacha ni magin gik miwuotho godo kamora mora. To moko gi kapono norumo ni ka ine pap tileo kosibro fwenyo nade ni koro tudong matin. Koro nyadi ng'enyne ma kaki wacho no ma gima ibro fwenyo nikech gin gik ma inema ilod kodong matis to neno. To mana achiel gima wanyalo wacho ni koro disadvantage mare nikech en gima ibro winjo pekne. Ochalo ka in gi spray ibro goyo to korumo to ibro neno ka koro muya no kuogi. Koro en ibro winjo ka odok piny to odong mayot kata kokodong mayot to gika point ma koro kigoyo to onge yath koro kinyal yudo yath. Koro mano wanya wacho ni disadvantage kuom mano to moko gi gin yot mondo ming'e ni yadhani to koro dong matis owinja medi. Nikech ibro neno kata ibro kwano. Ibro neno kata ibro kwano kaluwore gi doses go. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kidieny mar yath kata kidieny mar thieth monego bed noyudo kapono ni nitie kod nyathi man gi tuo athung'a mar asma kata en owuon nikech ka ging'eny kama ibro ng'eyo mana ni mane madonjo koda kosote kata ni yudo moro amora inyalo tiyo godo. Nyadi ng'eny ing'e ni yath bende nigi richone waluongo ni side effects. Koro ne jatuo pile pile ok oyie ne jatuo mondo owach ni an adhi tiyo gi yadhni. Wach mantie en ni ka in jatuo to nyadi ng'eny iny dhi osiptal. Daktari bro ng'iyo jatuo obro nyisi ni ma ema owinjore watigo. Koro nyadi ng'enyne kaka wan kwa recommend ne jatuo yath wabro ng'iyo wan gi gimoro ni fast acting, long acting to gi slow acting. Fast acting en ma kigoyo to wawacho ni instant. Oyaw kori sano. To long acting en ma kigoyo to obro budho. Oyaw mos. Mago. Koro mane momiyo iyudo ga ka waero ga tiyo ga gi iluongo ni beta agonist long acting in short acting. Mano sechego wabro dhi e short acting idwaro gima kigoyo sechego to yaw kori sano. Ene ma ng'enyne wawuoye ma. Kasto wan gi gimoro ni corticosteroids inhalers. Corticosteroids inhalers basically gina gik ma tijgi maduong' en duoko kuot. Koro gine mwabro yudo ka ng'enyne ithor ti kodgi. Koro ariyogo gine ma ng'enyne wabro tiyo kodgi nyadi ng'eny. Ero kamano makende. Ponono ni
kaka nipimo nwacha ni gipogore opogore. Wantiere kod fast acting tende ni en kitiyo kode to sechego kato wantiere kod mabende kao saa to kod mabudho saidi. Tingeni seche matuo biro ibodoro mondo biti kode mapiyo. Kore ne tiere mondo wabed gi moko gite to wadoro mabro yao hotogoro mar muya piyo piyo. Ere tine mondo wabed gi moko gi koso Mwagi igeo lony. Kaka lony medo sudo. Kaka lony medo sudo ema kelo wae magite. Kechibro yudo ni kane wachako kiyudo jaduong' ma chon yath mong'eyo mar asma makata kinyise ni tuo in gi asma inyise to bro nyise ni dhi nyiew Franol kata dhi nyiew Ventolin. To iyudo ka lony sani okelowa ma en kichako nyise makawuonogi to en mano kia. Koro lonye mokelowa mondo mi wabed gi magi bergi gimoro amora ni gi berne. Ibro yudo ka magi bergi mokwongo gin ng'enygi ibro yudo ka ng'enygi oting'o yedhe ariyo to fast acting ka ng'enygi oting'o yath adi achiel. Kaka mang'eny ne mabro miyo pek en mano nikech en ema ng'eny jowa ong'eye. Ibro yudo ka en oting'o mana salbutamol. Salbutamol is one of the en achiel kuom mong'e kaka matiye piyo kuom asthma. Koro lonye makelowa nikech magi kitiyo godo gin magi fall kuom long acting mana wacho ka. Koro long acting en matiende ni kigoye kawuono tinyalo kawo kata kendo juma ka in ng'ama nigi frequent attacks tinyalo kawo kendo juma kapok itiyo godo nikech obro budhe system. Koro ema kelowa ang'o bedo gi mang'eny ni ok wanyal bedo gachiel. To mar ariyo bende kuom bedo gi mang'eny inyalo yudo ni nitie jatuo ma en gi shida moro kuom tiyo gi yath manie ima. Ibro yudo ni ng'eny gi oting'o yedhe mopogore. Yath manie mano ok manie ma to ok manie ma. Koro ka jatuo achiel nigi shida kotiyo gi yath manie mano wawach kata ni nyalo keto dende ruodho kata nyalo miye wich bar to daktari bro ko complain ne daktari bro nyise ni akare ka mano chandi to we watemane kata we watemane na nitie koro bro chuna ang'a luong nying koro ka Ventolin chandi to we watigi Budecort ni bro yudo ni en steroids mane wacho kando ting'o budesonide. Koro mane mamiyo wabedo gi varieties gieki ma en ober mondo mi wabed godo. Anapani mano bet ber mande ipimo nogodo maler ni nyaka koro wabed gi mopogore nikech kidienje mag yedhe bende opogore. Samoro machielo ok donj kodi kata okonyi mapiyo to yath machielo biro konyi. E kidienje mane makochopo to koro nyaka ring kodi materia osiptal nikech ni wacho ni nebulizer to nyaka yud mana e osiptal kod udi kata mier matin mokalo. Mano koro kata kotimore nade makoro nyaka ang' chop kodi e osiptal kete nebulizer koke nyalo dhi nyime kod ngimani mondo miti kod mamoko gi. Nyadi ng'eny ne nebulizer ibro yudo inya bedo asthmatic ti wuok wach kata ni wuok Siaya biro Kisumu namba chielo kiting'o yath yo wil godo ibed attacked ng'ato none moyudi situation en obro ringo kodi hospital mondo timi nade konyi. Koro yudo kai struggle mondo mi yue mane kuma watie gi nebulizer. King'iyo nebulizer ibro yudo ka ma oketni mask ma waluongo ni cannula oxygen cannulas. Koro nitie kaka itimo fiction nikech seche ka ok inyal yueyo maber. Koro mask ni be ibro twe dhogi ka nyako mak umi gi dhogi mondo mi sama solution oseriwore gi muya madhi wuok e nebulizer ka gibiro as a mist mondo mi gibed e dhogi ka kuom dakika moko mondo mi yueyo matis mi yueyo no inyalo gamogi gi yawo godo yore. Koro mage kuonde mibro yudo ka jakuom jatuo inyalo tie gi mar ariyo ma inyalo tigo kuom nyathi matis. Ing'eni nyathi matis ok inyal nyise ni oel dhoge kata ong'am dhoge idwa gone bro bedo shida. Kata kuom ng'amo ti kabisa kata jatuo ma is unconscious jatuo ma ok ong'ere. Koro en mage kuonde mibro yudo ka ng'enyne watie gi nebulizer kech en machine nyakete kasto koro kisetwe gini mimiye support te oyudo kaka otiyo e yo makare moko mipe kijatuo. Winjo kipimonwa kacha kane wachako chenro ni kidieny mokwongo kendo apani na winje maber mokalo ni seche ma itiyo kod yedhe gi seche ma isegoye to nego beni iywaye modhiye kaito seche migole oko
to ber kigole gi e umi, tiende ni ber kiloro dhogi tigole gi e umi. Seche ma iywaye gi aming'a kodhi ni. Ang'o miyo kidwa ni mondo mi oywaye piyo to ang'o miyo kidwa ni mondo mi owuogi kowuok gi e dhok mondo mi oganda winji. Ponono ni gitiyo kod yedhe gi samoro osebedo koywaye to ogole gi e dhoge kod weche makamago. Mano penjo makare. Ng'e gimomiyo chuni ni hold chon kane e primary ne ji timo PPI, breathe in and out. Koro iyudo ka sami hold ne yadhni wan gi kaka mondo mi yath odonje e dendi. Koro sami hold cha iyudo ka absorption mare timore ikwanye kuom fudru mag muya ka. Koro omoko kuondwa. Kaso kosemoko to koro sami yuecha moduogo mos cha oduogo gi e umi. Ng'e ni kowuok gi e umi obiro mos to kielo dhogi to dhi duogo dichiel fwa to dhi oko. Koro mane momiyo wadwarore ni ywaye ti holde mondo mi odonji kasto iduoge gi e umi. Duogo gi e umi bro kete owuok mos. To seche mowuok mos ni thothne dong' e system. Apani wabro dok e picha machielo cha manyiso obo kuonde ma muya kale kod kaka obo chal kaka nipimonwa cha ni seche ma ywaye mos to dhi ma odonji modonji e obo maber. Daktari en obo mabede kaka nipimonwa cha ni thothne odinore nikech athung'ano. Seche ma kori wacho ni ywaye mos cha to odonjo mos momok kori maber kuonde gi. Nyalo pimonwa? Ing'e nyadi ng'enyne shida bet ga emagi waluongo gi ni bronchioles. Gine ma gibet ga gi shida. Gine ma koro ka gidinore. Picha ma wang'iyo chien ma nitiere mang'eny cha, ibro yudo ka gima noketi ni chalo gima kae mong'adi, koro ibro neno kaka bugo no nitiere ma muya kale. Koro kwa ng'ade gi ka to kelonwa picha ma wan go cha ne ng'ama chako kodwa. Koro yudo ka sama gigo donjo to gidino gi gieki. Koro ka gidino ka kisami go yath kata miywayo yath cha okobiro mos to donjo kuonde to chako yawogi. Koro sama oketo gi yawore no odhi adhiya kamano. Kuot chande asma ng'e ni en kuot. Koro kuot ne mwatimore nade emwaduoko piny. Sama iseduoko piny no to muya kala. Nyadi ng'eny mane gima timore ne gigi e kitetete kamano. Koro kise ywaye to biro odonjo ka. Kosedonjo to ochako tiyo tije mos gigi bedo dok normal giwe kuot to duogo kiluwe to duogo wuok gi e umi. Ma kuot cha emang dhi miyo hotogoro ka diyore koro muya ok donj maber. Attack no emang muya kanyo diyore ok obed maber. To onyalo bedo gimoro amora, onyalo bedo yie paka, onyalo bedo buru, onyalo bedo koyo. Koyo bende thothne miyo ga jomoko bedo kod attacks kose. Thothne koyo kelo ga attacks nikech ng'e ni sama ine koyo kata gimoro amora kikete koyo tibro yudo komakore matek. Koro sama ine koyo tiyudo ka kanyo dinore. Yudo ka dendi ng'enyne dinore. Jok ma madho ndawa gi wenda achiel kendo kuom gik manyalo keti at risk mar bedo gi attack. Aneno ka nitiere gimoro midwa mede? Mana mar ndawa ne ma wadwa na mendi kuom gik makelo asthma attacks. Yeah. Pimnwa ni ndawa to timo nang'o? Nikech kaka buru kata koyo bende pimonwa ni miyo gima nitiere koyo nitiere thothne kaka omich kata obedo moridore. To ndawa to time nang'o momiyo ang' hotogorogi dinore kata mich kata kuot mamiyo ok inyal kalo muya maber. Ndawa nyadi ng'eny ni kiywaye iche modonjo mana kaka gik manyien ma del ok ong'eyo kata maka joyudo to chune ni nyaka oribel kata okel kuot chande. Koro ich ndawa no bende wayudo ni samodonje otogorogi to nyalo yudo ko otogorogo ok winjre kode kasto otogorogo chako kuot koro kelo ni dinruok. Koro ne ng'ama oyud ni nigi asthma nyadi ng'eny inyiso gi mondo meki gitimo gibe tiyo gi ndawa. Apani mano donjo maber kendo jadonjo maber en penj laktar biro no chieko kokalo kuom TV ngima en mwandu. Wang'eyo kata kinye mag thieth mag asthma. Daktari opimo kata kinde thothne adek ema wathiyo ng'eny to adek kata ng'eny ema wathiyo tiyo godo. Opimo
nyaminwa ama yudo mane siptal masa moro ne emergency maonge kaka inyalo tim nyaka ring kodi maketi nebulizer mondo mi eka otogoro mag muya yawre magidog maber mondo mi idhi nyime kodi yueyo. Wakaoyoyo ka waduogo to wadhi nyime wadhi ng'iyo chandruoge ma thieth gi nyalo keloni kod kaka inyalo geng'o mondo mi kik iyud chandruok nikech thieth ma onego bed ni konyo omiyo kik isud kata matin. Jatelo chieng chano karengo bitele bose luwi gi tomorne matumuri ma kikoda ni wonda gi design no dagi ni kanyo ka kwargi odhi omoke zip katemo na de kama opudhore na gi zip. Geni njoo mwenyeji apone. Hali ilivyo ni ngumu sana kabisa, utalii utazidi kudidimia na watu watazidi kuteseka kwa hali nyingine. Jodak e gwenge mopogore kadho wadh nam chumbi koro ni kama tek ka koth mamedo chwe opong'o udi kendo rocho chenro mag wuoth. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. Counties Buora e pacho ka koro ichayo kuom nyayo akwede mag dhoudi ka gindiko mana jogo mawuok e oganda gi. Mibadhi, tiyo marach kod apis, achaye gin moko kuom gigo ma osetero tij obila e Kenya kae. Lipot mar Maraga Oyango. Machiegni kendo kidieny machielo mar thieth mar asma wantiere kod jalony mar daktari wa studio odiechieng' ma kawuono waseng'iyo kidienje mang'eny mopogore opogore kane pok wadhi e yueyo nasingo ni kacha ni kwaduogo to wabong'iane ni to debede chandruoge manyalo biro e del kata manyalo biro kuom jatuo kotende kod thiedhgi nikech itiyo kod thieth mondo mi okonyi to thieth ahinya nyalo kelo chandruok koso kanye kama wantiere nyiswa ni thiedhegi bende ginyalo kelo kata ginyalo bedo kod side effects e del. Wachako kod kidieny ka kidieny mag thieth kata mag yedhegi. Yedhegi kake iwacho no gite gin gi side effects nikech ing'eni gin gik mwakete del to gimoro amora ma del en gi berne kata rachne. Koro kwa wacho ni side effects ng'enyne wang'iyo ga rach ma yath nyalo kelo e dend jatuo matiyo kode. Nawacho ni ng'enyne joma nigi asma inyo tiyogi yedhe ma ji inyo tiyogo gin kategori ariyo. Kuom kategori ariyo gi nawacho mar short acting ka waluongo gi ni bronchodilators kata beta agonist. Mano kwa tiyo gi dhok mar thieth. Gin ng'eny gi gik ma githoro kelo kata mang'e ahinya kuma inhaler ma siemo ma okelo mar adundo. Otero dhi malo kiyudo kitiyo kode tibiro yudo ka adundo ni gocho mapiyo piyo. Koro mano biro chuno ni sama imiyo jatuo ya inyalo nyise mondo obed kong'eyo ni ka ang' otiyo gi yadhno to winjo ka adundo ne gocho to yadhne mokelo. Gima dibed maber en ni ok obi bedo mochwere, obiro bedo abeda kuom dakika moko matis to orumo gwecho mar adundo mapiyo piyo. Kendo yath achiel no ng'enyne gima ojakelo gimiluongo ni nervousness. Iwinjo ka gima dendi moko. Koro ok inyal move ma freely chande. Mano bende bro bedo dakika matis to lal. Koro gin gik mantie. En mani kiwinjo gi kaka jatuo matiyo gi yadhno koro ibet king'eyo ni ma to nitie to ok otimre nade, ok odhi hinya, pok wayudo jatuo motimore nade mohinyo, mak mana kitiyo kode mang'eny eka koro nyalo bedo makelo shida. But mano pok kes makamano pok otimruok nade, pok one. Mar ariyo ka bro wacho ma samoro dibed ma rach en mano no wacho short acting yedhe ma ji inyo tiyo godo ahinya. Koro nitie class machielo mana wuoye bende ne en corticosteroids inhalers. Corticosteroids inhalers nyading'eny gin maduoko inflammation, maduoko kuot kande. Gini bro yudo ni kitiyo kodgi, number one,
ginyalo kelo ni kitieko goye to nyalo duogo ga onda. Kwawe aonda ma ginyalo kelo croaky voice. Inyalo winjo ka kisebedo kitiyo kode to iwinjo kaka duondi lokore, duondi bedo magwagwa. Ma kasto machielo ma ginyalo kelo ni gikelo gimiluongo ne mouth thrush or throat thrush. Thrush en ni nyalo bedo ga kidonda moro matin e duondi, e dhogi kata e duondi, ma kok ing'iyo maber to nikech gima chakore matis to nyalo kelo kendo gima duong'. Koro sami winjo ka in gi magi ber mondo mi ipenj daktari kata ne daktari mondo onyisi gimi nyalo timo. Koro mouth thrush no kata oral thrush no en mana dwaro nyiso jotuo mag asthma, kiwinjo kata ka luore ni sebedo kitiyo gi inhalers tiwinjo gimoro ailano, bro chuni mondo ine daktari onyisi yath minyalo tiyo godege e geng'o mano, nikech sama chakore ka kidonda matis no nyalo lokore mokel gima duong'. Koro mago moko kuom side effect ma yedhe gi nyalo kelo ne jok matiyo kode. Mamiya wasiwasi mokalo kotenде kod side effects mipimonwa gi en mar adundo magwecho matek, nikech waduto te wang'eyo kokalo kuom chenro ni wasebedo kod lakteche mang'eny mapimonwa ni seche madundo gwecho matek mokalo kako onego bed nowinjore nogwecho, kata doko ni pimonwa ni en dakika matin to lal, dakika matin to lal, ting'eni dinwoya bende nyalo kelo chandruok. Koro bro chopo kanyo ma jatuo onego bed ni ng'eyo ni tasetiyo godo kuom thuolo marom kod ma, tasebedo katiyo kode to sasa matiyo kode tawinjo ka adundo na gwecho matek. Kanyo ma koro onego bed ni ng'ato weye kata kowilo thieth to wil thieth, koso ka ng'ato sechako thiedh gi to ok nyal wilne. Mano penjo maber. Ng'eni thieth adundo magwecho no mana kaka wacho ni kele gi tiyo gi yath, embe en ga tuo kien, lakini koro mano wang'iyo kaka side effect mar kelo adundo magwecho no. Nyading'enyne ok en gima yot weyo. Ok inyal weyo yath nikech koro side effect mar yath. Pile pile jatuo ka imiyo yath to bro penji ni to side effect mar yath ni en ang'o? Inyise to inyise ni an mano koro ok atiyo to ok dek wawe yath nikech side effect mar yath. Gima inyalo tim en jatuo, ka jatuo owacho ni gino inye, to bro chuno daktari mondo ng'i a better option. Better option en ni koro wanyalo dhi ma advance ma wawacho ni technology otimore nado kelo ka. To en gima ng'eny jotuo pok aneno, ng'eny jotuo ng'iyo ga i-adjust, i-cope up tidhi kode nikech ok oneki, to ok okel bende ok oter adundo gwech ma koro kel tuo miluongo ni blood pressure ni. Ok onyal kelo pressure nikech kanye mana chomo, nikech ng'eny seche ma koro adundo gwecho matek mokalo tiende ni remo ringo matek moingo kaka onego bedie, aito wang' nokelo ni chandruoge kaka mag pressure. Mabiro yudo ni samoro ka remo ringo matek kaka ok dware bende nyalo kelo ni gik moko kata kaka stroke nikech nyalo po ka gine mag remo omuoch ma okelo chandruok. Ok en kiwango no. Ok ochop ga kiwango no. Mani koro kaka iyudo ka in normal to kiketo gimoro to buogi matis then oduogo kwe. Chalo gimikawo aila to iketo king'e aila, iketo ka, ibro yudo ka nitie kaka dendi nyaka kare okuod matis kasto odok. Koro mano e kaka wanyalo pime. Apa ni lero no kanyo maber mokalo. To kodhi ahinya to mondo mi ng'ato tem matek odog ir laktar mondo mi oduoki miye kidieny machielo mar thieth. Po nono ni wantiere kod jatuo kata intiere kod jatuo ma niga kod attacks gi kata intiere kod asthma. Seche ma ng'ato nitiere dala, lifestyle, ere kaka onego bed ni warito ore kata warito jowa mantiere kod tuo ni? Ng'enyne ne gik ma owinjo bed ni wang'iyo ne joma ni dala, ka awacho gi in general owinjo wang'i hygiene, to wang'i bende ka bend chiemo mwachamo. Though asthma ok en tuo ma nyalo keti ni kikiti gi mang'eny, en mani chiemo mitemo chamo kik gibed gi chiemo man gi awach ni manyalo golo burbur kata haze, gik motuo tu. Nyading'eny ibro yudo ni kimuodo njugu kaka nasewacho mokwongo, kata nitie gik ma njugu, alot motuo, inyalo tiyo gi gik motuo to gibro golo buru. Wang' nawach ni belche madhok mar le to nitie gik matiso tiso particles ga ma nyading'eny yudo ni kiwa yweyo to hinyowa. Koro jatuo mar asthma nitie ok owinjo ti gi gik motuo ahinya, kasto owinjo bed kuma ventilation mare, kuma nitie
muya ringe maber. Kasto gik migoyogi kaka perfume. Perfumes. Koro ka in gi ja asthma tidwa goyo perfume, bro chuni mondo kik iti godo bute. Bro chuni ti godo mabor kumonge nikech ibro kete e shida. Ibo trigger kata kapo ni en koyo makele angite matek mondo mi manyalo gengo koyo. Hapa ni picha mwantiere godo ni en picha maber mokalo otangonwa kaka hotogoro mag muya kachal ma mokuot makoro bedo matin kod ma oyawre. Okang'eyo ni magi egin donge magi egin makokuot koro space no dhi bedo matin, koro oxygen ok nyal donjo maber mawuog maber kaka dwarore. Ineno magi air sacs, magi kuonde ma ang' wach ni kuonde ma muya donje. King'iyo ka kumokelo constricted airways ni kwayo ng'enyne kuma wahinyo betega gi shida. Iyudo ni sami yweyo gimoro, wawach kata ni yweyo buru, odhi donjo to odhi kwamo kumoro, ng'enyne ok gibi ringo ma gichope air sacs gi. Koro shida betga gi malo ku. Koro kae ma kodhi okuot modiyore to koro muya bedo ok nyal chopo ku. Muya bedo ok nyal chopo, koro makelo mano koro asthma. Koro ok ochopo, shida betga mana kuonde ma kodinore tichalo ng'amo ng'ado gimoro, idino ne gimoro ok chopi. Koro seche moko chop kama onego bed ni ochope cha ema ng'iyudo ni ng'ato chandore mondo koro ok onyal yweyo maber. Ipimonwa kanyo maler mokalo. En chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo thieth mag athung'a mar asthma ma bende daktari opimonwa maber kendo pod wawuotho kode okang' kokang'. Wadwa ni mondo mi wang'i ane long term kata thieth ma koro kawo thuolo malach to ok dhi kelo ni chandruoge mang'eny kaka ne wawinjo kacha ni samoro adundo dhi gwecho matek mokalo, samoro bende ibiro winjo ka obiro kod complications mopogore opogore. Ka en long term to mane ma thoro bedo makare? Long term kaki penjo ka ne awuoyo chien kata kuom yedhe ma itiyo godo e tuo mar asthma, na koni nitie ma short term mitiyo godo kuom joma niga gi frequent attacks to dwaro fast relief. Long term medication ma nyadi ng'enyne nonro osegolo ni ber gin corticosteroids inhalers. Koro ka ma long term wanyalo tiyo godo maber, nyadi ng'enyne ibro yudo ka jotuo mag asthma ibro nyis no tigi leukotriene blockers gi kata inhaled corticosteroids. Mage ma ibro tiyo godo kuom kinde mang'eny. Mage gin gionge migoyo, gibiro kaka tablets mimuonyo kata syrup. To ng'enyne ohinyo biro e tablets. Koro jatuo mar asthma en safe, ng'ama tiyo kode en gi side effect but matis, side effects poko ne ka chando jatuo. Kasto gi mano bende ok ochendi, inyalo tiyo kode to ok gibisiko ka gichandi. Koro jatuo man gi asthma madwaro long term ma safe bedo advice mondo tigi magi to gi magi. Ma koro kwa wacho leukotriene blockers nyalo tamo ng'ato winjo ni en ang'o, lakini yath manie class mano class mar yath, to yath mani ka inyalo wacho kaka Montelukast, mago eko. Koro Montelukast ni biro ga gi brandings mopogore opogore. Kwa wacho inhaled corticosteroids kanyi bro yudo ni ema wanegi kana nawacho ga Budesma, wan gi Budesma, Budecort, koro mago gine nyalo tiyo kod mago koro nyingegi, koro nyalo tiyo kodgi kuom kinde mogwaro. Gibro kata ka gikelo shida, ok anya wacho ni ok gikel shida, lakini ok ng'eny kaka maka kande. Kaito bende kelo shida ka okapar kod gobeni wakete maino nikech wadwa kete ratil, wang'iyo ni shida kod ber kelo mane mapeka. Kapo nono ni ber ng'eny to koro bere mang'wa kete maino, ka shida tin koro wabro temo mondo wateri gi kidi. In kaka jalonye weche mag yath kachiel kod chiwo yath, ere kaka ibro fwenyo ni jatuo ni to onego bed namiyo ma kata onego bed namiyo ma kata onego bed namiyo ma? Magi duto te bro biro sama ichiwo ne jatuo yath, inyalo ndikne gi daktari monene. Kidhi hospital nitie ga steps mang'eny ma ji kale, to daktari moneno jatuo nyalo ondiko ne jatuo yath. To nyadichiel kata samoro nyalo bedo ni kijatuo to ka mi yadhni tikoni yadhna asega tiyo godo,
otima kama okadwar. Koro kogik e kiwango michiwo ne jatuo yath, unya wuoyo gi daktari to wilone ni kaluwore gi complain ma jatuo miyi. To ka en jatuo ma pok otiyo ga godo, to pile pile wan ga gi gimoro ni first line. First line ka en kuma yien mowinjore ichak godo jatuo kapok idhi e moro. Koro kanyo en to wabro mana tiyo gi nyisou ni beta agonist. Based on wabro chiwo yien kaluwore gi kaka jatuo pimoni, gimineno ema bro chuni imi jatuo yien nieri. Inyalo weyo yien etimiye mato ng'enyne mwahinyo ga chiwo ne jatuo en magi beta agonist gi eki ma wacho ni ng'enyne ji inyo tiyo godo cha. Thothne waneno kaka ji nigi inhalers moko ma kidieny mokwongo mani pimo mani tang'onwa cha. Ang'o me thothne ma emuchiwo ga mang'eny mokalo? Mano thothne mana kaka sewacho en fast acting. Okonyo mapiyo. Mar ariyo mabe ang'e chuna nawachi, ibro yudo ka en pocket friendly. Nengone beto gonyore. Ng'ata nyalo timore nade, nyalo nyiewe. Koro kwariwo ariyogo tiyudo ni ng'eny ji en ma ang' ne majority ti kode. Nengone ogonyore, en fast acting tageno ani kwiri kata chandruok modhi kelo. Bende kiketo gimoko ka to gidwa mana rom, tiende ni okonya maber. Okonya maber. Adwa ni mondo mi aduoki chien matin nono, samoro ng'ato ne nitiere kor bungu kata kor got, korwa en got ahinya, got onyuongo. Tiyudo ka nating'o moro ma onge kaka inyalo pim cha, ok inyal ng'eyo, ibro mana ng'eyo gi ratil. Inyalo wacho ni oyo, ma to samoro ka ng'adoge boma to bro yudo ka samoro boyudo ka pok ayudo attack to dhi orumo nigi e kor got kuno. Ere gima onego bed ni itimo mapiyo piyo mondo mi okonyi kapok okeli, mondo mi oteri ir jalony kaka in, mondo mi iyud konyruok makare. Nikech samoro iyud attack ka in mabor, ionge gi yath, giminyalo tim first aid kapok ichopo. Nyadi ng'eny attack mare asthma en gima okogo odi, opoya mana gima attack en. To asthma bende first aid mare onge first aid. En ochuno wachuna ni komaki to nyaka ibed kuom yath. Ok en fainting manyaka ang' wawach ni fwadhi ni muya. Koro chuno mani komaki kanyo to chuno gima chuno en ang' ring kodi osiptal man machiegni. To seche miringo kodi ni gima nyalo wacho en mani iyud kuma kata ki struggle e manyo muya, to iyud kuma bet inyalo yude muya ma kare mang'eny to ler. Mano kende nyalo jioko kendo chak ng'enyne ng'ato luar kata ji kar mondo mi konye tiyudo ka ji kendo duogo luorore ng'iye. Koro gima ber timo en ni ng'ani ket kata ka ji ariyo ma make to make mondo yud wene kuma muya nyadonjogo. Kiko bed ng'ama ji oluoro mang'eny modinone, to bed muya ma bende bet ler. Koro kata kiringi laoro kode osiptal to en bende en gi struggle ne en ma safe. Ma wach maduong' ma oganda wa onego ng'e ka en ni ma oge gi first aid. En kogoyi kiyudo attack to nyaka ibed gi yath, kiyudo attack nyaka ibed gi machiegni kama inyalo yude yath. Tiende ni ka ng'ata ong'eyo ni nitiere ga kod nyathi kata en owuon othoro ga bedo kod attacks, nyaka osiko manre kinde duto te, sa duto te. Samoro ji gin ji ariyo kata ji adek e family ma thoro bedo kod attacks mag asthma gi, to ng'at machielo yadhi orumo kata dose ne odok piny mokalo. Ji nyalo share, ji nyalo wacho ni oyo nyathina en ile to bende en ile koro atiyo go tami kamano. Ideally nikech hygiene okang' nwawach ni mano ber ahinya. To samoro nyalo chuno kaka ang' nwawach situation mi wacho ni yath orumo to bed attack ka une ot to mane mari modong'. Koro kanyo tinyalo tiyo gi mari. Okang' ring to ok ber ahinya. To seche ma iseyawo yedhe gi isetiyo go to ibudho, nikech iwacho ni en gima biro ga samoro bende ok obi, samoro bende obiro. Ibudho ahinya kapok obiro, kapok iyudo attack. Inyalo tiyo kode ndalo dhi adhiya, higni dhi adhiya, to pod en macha koso onego bed ni kochopo kamoro to koro iwe tiyo kode. Yedhe gi nigi gimiluongo ni expiry date, odiochieng' ma gikethore. Nyadi ng'eny ne make asthma gi kaka olosgi ma mondo mi gibed interfered with, ma ginyalo bedo contaminated kata ng'o tisga. Kech gin gik miyuayo, gima donje iye onge. Koro en inyalo tiyo kode as long as
kaka expiry ni maborie moloyo kaka inyalo tiyo kode. Ok inyalo wacho ni tiyo kode jumbe 2 koro iwite, tiyo kode dweche 2 iwite. En gimi tiyo go atia ka nyaka chieng' ma tarik mondik no kethore no timore nade ochopo. To kochopo mineno ni expiry date ochopo to koro inyalo weyo. Kikiti kode inyalo dhi ir laktar kata jalony chiwo yath mondo mi machielo maber, nikech inyalo tiyo kod mose expire machakel ni chandruok kar mondo mi okel ni ber. Kapo nono ni ng'ato tiyo kod yedhe gi, thothne gikonyoga e nindo maber koso gi interfere gi nindo o affect patterns mag nindo kose? Ok affect. Yedhe asma ng'enyne ok gi affect patterns mag nindo, mak mana ni koso nindo nyalo mi bed jatuo mar asma. Nindo gi stress gin ga gik moko ariyo man kanyo, to iyudo ka gikelo ga hinyruok ne del e yore mopogore opogore. Kata ne asma kende, to gikelo yore, giyawo rode ne tuoche mopogore opogore e dend dhano. Koro gin gik ma dhano winjo ng'i kar nindo kanyo. Winjo bed ni king'ama duong' iteme ninde seche mowinjore gi ng'ama duong' e odiochieng'. Kata kifuo tifuo dichiel once in a while, ok ni ina ng'ama nindo inifuo nindo pile dikelo ni chandruok. Amor mokalo kendo aduoko ni rokamano makende. To kata kamano kapok watieko, wacho ga pile pile ni geng'o ber maloyo thiedho. Bende nitiere yore mwanyalo geng'o godo yudo attacks kata yudo athung'a mag asma mondo mi ogeng' kik wati kod yedhe gi, nikech yedhe duto te gin kwiri machopo kamoro makoro kendo gichak gikwame del mang' no miwa chandruok. Yore mag geng'o aparo gichala moko nwasewacho. Geng'o ka in jatuo ma pok oyud gi asma, ka ok in jatuo mar asma ngima nyadi ng'eny watemo wacho ni itim gigo mowinjore. Ibed gi ni nyalo yweyo makare, mano in an open places, kumibete ventilation mar kuma intie nyaka bed makare, to gi ka bend chiemo michamo nyaka bed makare, gi gik miywayo mwasewacho go inyalo temo weyo tiyo godo. Wacho ni gik miywayo go tene ni gigi ng'eny. Gik minyalo ywa gi ng'eny. Gik minyalo ywa ng'eny, but ng'eny ma wamiyo pek kuom miywago anda. Aweketo wache dhogi. Erokamano ahinya. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mondo mi wamed kata imed puonjo oganda wa kotenore kod chandruoge ma wawuoyegi? An gi sani Kisumu ka kuma yudora matiye, atiyo Mega City hospital miluongo ni Max Kiwa. To tok mano bende ayudora e pharmacy mara Kibuye Catholic Church kanyo iluongo ni Girwa. Koro kanyo nyalo yuda sa asaya, kata kobiro hospital Mega City bende antiere. Erokamano amor kendo ageno ni chieng' machielo ka waluongi wagoye mpaka penj laktar tibiro biro, nikech wacho ni ngima en mwandu. Erokamano ahinya. Mana kamano chenro ne en penj laktar ne biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Akaw thuolo ni mar duoko erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director wa Bob Wafula kachiel kod producer wa Perpetua Okoth. To kata kamano kik wi wil ni ka intiere kod jago no mantiere ga kod tuo mar asma, to tem matek mondo mi bed mabor kod triggers. Ka ok inyal mano to tem matek mondo mi ndalo duto te kinde duto te ibed machiegni kod yath, nikech ni winjo ni tuo ni kata chandruogni oonge kod first aid. Mate chenro ni en Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti. Kik wi wil ni ngima en mwandu.